Machiegni kendo e kidienje mar lesson odiochieng' ma kawuono tarik 12 ni dwe mar auchiel 2021 ma bende orwaki ni machiegni ahinya kwada ng'iyo thuon wach ma jumani hekalu mar singruok manyien. Wan gi jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central ma bende wada ng'iyo godo wachni mondo wang'e ni to koro puonj ma kawuono hekalu mar singruok manyien ni en ang'o bang' ka juma mokadho nwang'iyo singruok manyien. Rwaki ni machiegni ahinya obiro bedo kwa dhi nyime e dakika moko mabiro nyime kanyo nyaka watieki. Kata kamano we wachakane kod alamo. Odok niro kamano Jehova Nyasaye okinyi masani chak imiyowa muya, imiyowa ngima mondo wapuonje jogi kokadho e Lolwe TV kae. Mikel Roho mari maler kokadho kobir jatichni kaachiel kod an bende. Nikech Nyasaye Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Amen. Happy Sabbath jalo. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya. Erokamano. Joma fadho wang'iyo singruok manyien. Kapod wang'iyo wach mar singo. Ma giko dwe ni to wadhi tieko gi wach mar singo. Kwota mangima. Kwota mangima. Erokamano. Wang'iyo singruok manyien. Kawuono wang'iyo hekalu mar singruok manyien jalo. Wach wich ma bende koro nomiyo wuok e buk mar Jebrania 9 verse 15 mawacho ni omiyo Kristo en jal makelo winjruok manyien mondo jogo mane oluongi oyudo mwandu mochwere mar Nyasaye osingonegi kamisango ni gibiro yudo. Mano nyalo biro timore nikech tho osebetie makelo resruok kuom richo manotim e ndalo winjruok machon. Yalo mai wach thuon wach bende koro miyo odiochieng' ma kawuono kendo kisomo gima jandiko non miyowa story mano miyowa kanyo mathin ni en odhiambo moro manotimo mudho molil ahinya kendo dwe ne onge. Frank ne wuotho e kor boma gi mudhono. Bang' kinde manok nowinjo ka ng'ato wuotho e toke, ng'ano noluwe mudhono eka nochopo ire kendo wacho ni Frank jandiko to ema nodogo penjo ng'ane to ere kaka ing'e ni ne an to wacho ni nitiere wadu moro wadu moro koneno wadgi moro kaka neno wuodhi gang'owa tawati ni eni chalo kode jalo hekalu mar singruok manyien. Erokamano. Ja winjo gi janeno hekalu mar singruok manyien nigi weche madongo. King'iyo picha ni kuom joma nigi lesson Jesse yudo kanyo ka msalaba Yesu othoe kae to bathe nitie nyarombo. Kendo ne kisungu maber luongo ni antitype gima da chalo gi gimoro. Yesu obiro tho e msalaba to kapok nobiro ne yang'o rombe mondo kaw richo mag ji. Eka remo mobiro mochwero msalaba ni notieko weche mag richo to moloyo mag rombe mane yang'o chon. Kisungu luongo ni antitype. Kae to owuoyo kuom hekalu nigi weche ariyo. Hekalu namba 1 en kumoger building. Hekalu ma Nyasaye. Zaburi 42 verse 1 wacho ni chunya gombo hekalu mari anachop kara. 84 bende wacho ni chieng' achiel wanga to bedo gi hekalu ber. Tiende hekalu en kumoger. Namba 2 Korintho mokwongo 6:19 wuoyo kuom ringrewa kaka hekalu. Koro weche ariyo gi jandiko chomo mondo wang'e ni hekalu manyien mar singruok to en mane. Wafwenyo ni hekalu machon ne nigi teko mar remo mar nyarombo. To en nyarombo mane wuotho gi tiende ka ng'ato timo richo ting'ado rombo to golo richo ne. Remo ne chwer pile ka pile. To ka hekalu manyien ma Yesu koro mochung'e to nyiso ni kadho kuom remb Yesu owuon kende wan nyithinde kokadho kuom warruok. Emomiyo otieko kawacho ni Frank go wadgi gidwa chalore nikech moro nobiro mokwongo kae to moro to bana photocopy. To hekalu ni ko omi Musa kaachiel gi Daudi gi ni instruction kako nego bed ni gero hekalu. No nyisi gi ni gidwa gero gima da chalo gi manie polo. Manie polo. Kendo ma hekalu moneno masani ni dwa chalo according to kaka polo wacho. Ineno pa ndalo ma nowadwa gero yie. Ukode ni ger kama okelo nyaka measurement. Kako nego ng'ade kako nego bedi kako nego bedi. Koro winjo gi janeno en ni hekalu mar singruok manyien en Yesu owuon to moloyo kokadho kuom rembe. Yesu owuon mane hekalu mar singruok manyien. Nyiso ni wada wuoye wach mar Yesu ni kaka hekalu mar singruok manyien. Iwacho ni penjo moko bet wadhi ng'iyo kanyo ang'o miyo Nyasaye ne dwaro mondo Jo-Israel oger hekalu. Ang'o ma hekalu puonjwa kuom Kristo kaka jal mochung' karwa tang'o ma Yesu timo e polo kaka jachung' mar mago weche mabende koro wadhi ng'iyo. Wang'e neno wach mar tudruok e buk mar Tim Jolawi 26:11-12 be wacho ni analos kar dak na kuomu kendo kana jwang'u anawuotho e dieru kone gi kone me nabed Nyasachu kendo unubed joga. Yalo ma koro nyiso ang'o kae kwang'e wach mar hekalu mar singruok manyien korka tudruok. Ingine udwa wuoyo kodwa to wuoyo from somewhere. Nitie kuma nyaka warome kode. Kata wan bende wabire studio ka eka jowinjo gi joneno nenwa. Nyisi nitie kuma nyaka waromie. Koro miyo tudruok be nyaka bedie ma kisungu lon center of communication. To afwenyo gimoro achiel ni kata e families wa gik ma ketho tudruok ma mama gi baba mokwongo
en ni ka tudruok onge to kata dak bedo matek. Kendo adieri kata joyalo ka tudruok onge gi jomiyalo negi onge gimitimo. Koro tudruok ne obedo kata amor gi wach nyawacho ni adwa dak kuomu kendo ana ulos na kar dak na kuomu kendo kana juangu kendo ana wuoth e dieru. Weche adek gi tek moloyo ni Nyasaye dwaro mondo odak e kindwa, kae to obiro bedo jawarwa, kae to obiro wuotho e dierwa, kae to obedo nyithinde, to obedo Nyasachwa. To ma nyaka timre mana kumoro mantie center. To center ni en tudruok manekal. To tudruok nyaka bedi kata jo communication services ong'eyo ni kumoro nitie mokete gadgets ma communication gi jok mandalago gi jok maneno wago. Ong'eyo ni nitie moko madongo mag Safaricom. Kumochung gieno ka onge tiro ka network otimana. Network onge. Mano momiyo center of tudruok must be there. Koro communication nyaka bedi. To achaka mor gi wach machielo gi ndiko wacho. Nyasaye ok lokre. Kendo kwa kino biro wuoyo kodwa kendo dak kodwa en kodwa manyaka chieng. Kato wach machielo kendo wacho ni samo dak kodwa no to dak kindwa mana kuom jomoyie. To bende jok mowar kokadho kuom remb nyarombo to wuoyo go dhok gi dhok wang' gi wang' kachiel gi timbene. Utiko ko wacho ni en manyoro kawuono kendo manyaka kiny kendo mochwere mochak bendo koriambi e wechene. Achaka no ka ndiko wacho ni tudruok en gima dwarore singruok. Obedo ni en e kinde kata okang' mane to mondo tudruok obedie nyaka bede wach ma ji wacho bed achiel ahinya to gi kind dhano ma jaricho morem kendo man gi kiawa. Koro Ruoth Nyasaye owacho niya nikech ong'eyo mano nokawo thuolo mare mondo onyiswa yo ma wan go kaka dhano morem wanyalo tudore kode maber ahinya. Tudruok mar Nyasaye en ni kokadho kuom lemo, kokadho kuom gochongwa piny, kokadho kuom wer, wawuoyo kode kaka osiep gosiep. Koro tudruok nyaka bedie to moloyo ka wan e kalu mare ma en ringrewa to gi kalu moger. Ora chalo puonj moro bende nosepuonjore kinde makande jimbare moko mokadho ni koro mondo tudruok ne bende nobedi nwayudo ni kanyo chieng' sabato cha ema bende ji ne nyalo rome mondo warom gi Nyasaye. Ni tudruok no bende nitie odiochienge bende nitie ang'o kuma bende ni koro bedie. Maka wacho bende koro wayudo kanyo wayudo ni adier samoro nyalo yud mano wes kano soma wuok 25 wes aboro bende nitie ma bende nitie kanyo ke soma ber gi tim jolay ma bende koro waseng'eyo kanyo. Inyiso piny kanyo non ahinya wach mar Ruoth Nyasaye wacho ni kendo okana jiwang'o iwinjo en ang'o chutho manitiere kalu wuon machiwo geno ne dhano morem kendo ma jaricho ni Ruoth Nyasaye ok bi weye kendo ang'o momiyo mano nigi duong' e ngadho mar timo singruok. Jalo ang'o momiyo mano nigi ngadho mar timo singruok ni okana jiwang'o kendo okana jiwang'o en gi teko moro to molo gene to dike weche mag ndalo ariyo kacha biro 14 ni ka joga mohero kendo moluora nobolre mowe richogi to ka gilama e hekalu ana winjgi gie polo malo. Dhoch mar corona ni biro rumo mana ka wariwore e lemo mar hekalu. Ineno ka jachien sane riek odwani mondo hekalu olor tiende ni hekalu to corona nitie to chiro to corona temenani onge tiende ni jachien kelo ni mondo center of tudruok mar hekalu chande obed maonge nikech ong'eyo ni nitie teko mar lamo monywaki. Ong'e nitie teko ka ji oriwore kendo ji ochokore. Kata chieng' Pentekoste Yesu noyudo joka kobedo kanyachiel emomiyo roho nobiro negi roho achiel. Koro nitie teko mar ma but afwenyo mar achiel ni kare ka wadhi hekalu to wadongore, ka wadhi hekalu to wang'e weche moko, ka wadhi hekalu to kata weche mag Nyasaye dongo wa odiochieng' kodiochieng'. Kendo hekalu no teko mar Nyasaye nitie nikech kendo mar misango ni hekalu. Era kama na teko mar hekalu nitie kanyo kendo mar misango bende yudore mana kanyo. Richo misango gi rwako ji. Omiwa ni buk mar Jebrania 9:10 wacho ni yo makende ma polo norwako mane jaricho golo goricho gi kethe ndalo mag mo machon ne en misango mar le. Kaka ne Jo-Israel chiwo misango ndik maler e tim Jolawi kanyo ni nitiyo gi remo e kit misengni opogore chutho tij remo e misengni ne en mano mane nigi teko mar kelo riwruok e chenro mar timo misengni mag Jo-Israel. Richo misango gi rwako ji mane wacho bende koro rwang'eyo richo misango gi rwako ji jayalo gin weche adek. Tiende ni kane ng'ato timo richo by history to itimo ne misango to misango no ne rwako gi e hekalu nikech nitime e hekalu. Kaito wach machielo 9:22 no Jebrania Paulo wacho ni chutho kaluwore gi chik Musa to chiegni gik moko duto ipuodho gi remo kendo ka remo ok ochwer to onge golo richo minus blood there is no sacrifice. Tiende ni onge giminyalo tim misango moro amora penyni ka remo onge. To okelo history moro ka kendo kisoma Isaya 53 achiel nyaka kadhi mbele to wacho ni wuoyo kuom history mar Yesu
ni ji nojare kendo kwede, ne en ng'at manono man gi chandruok. To verse 5 to wacho ni to kare nochwade mana nikech richowa, kendo nosande nikech richowa. Tiende ni nochalo rombo mitere slota ma onge wach, to kare nokawo wechewa em noting'o kuome. To koro wach moro biro sani ma adwa miyo jowinjo gi joneno. Kada bed ni richo mane timo gi sacrifices mokwongo misango ka pod inyalo tim sani Jesse, ng'ama de nyal. Nikech ne en rombo pile ka pile, ne en diel pile ka pile. Nikech richo onyuolwae kendo wawuothe. Ka wachako wakawo richo kuom Adam, wabiro go nyaka kawuono. Kada bed ni sacrifice mitimo diel ka diel gi rombo Yesu kudwa nyalo. Emomiyo Yesu biro to ogolo misango mokwongo ka. Koro ketwa mayot kokadho kuom rembe. Emomiyo ka rembe osebiro to wayudo thuolo mar bedo jogene kuom warruok kokadho kuom remb Yesu. Jandiko penjowa ni bi ng'eyo bech ngima mar golo remo pile ka pile noko nyalo. Ka koro sani kende ma corona 100,000 samoro ng'ato ok bi nyalo. Jomoko bo tho mana kwa neno. To Yesu biro moketo bedo mayot. Anagone polero kamano to moloyo lesson ma kawuono ne kokadho kuom misango mar remo mar Yesu Kristo, wan thuolo kendo dak mar ngimawa ok obed expensive kaka ne mokwongo chande. Nikech agiri king'iyo kata miere madongo gi matendo jawinjo gi janeno, ng'a ji adi man gi rombe, to ji adi man gi diek. To Diego biro akanyi mi gol pile ka pile. Ka koro ringa ming'eyo ma ji chamo ni, ema ng'ato nyalo chamo ringo na Christmas kende. Ndalo modong' onge go. Ratego da fwenyo ni kare remb Yesu nokonyo weche mang'eny. Ero kawana nyoja ni onge le moro king'eyo piny kanyo, onge le moro amora mane oromo puodho dhano kuom richo gi keth mare. Kendo kitabu Ibrania wacho gi dhoge wuone. Remb dhok gi diek ok nyal golo richo. Omiyo misango mar le ne en mano mar siemo biro mar jatich Nyasaye, mane Nyasaye kendo dhano mane dhi tho e lo dhano mondo ogol richo mar piny. En kokalo kuom ngadhone ema jaricho ne dhi yudo e ng'wono, kendo Ruoth Nyasaye ne dhi rwake ka nyanonro mar singruok ne gurore mano motegno. Iwacho ni koro rombe kata diek bende ok nyal golo richo. Omiyo Nyasaye noneno ni magi duto te de peni do weyo mano de koro onge matimo nikech nengo no ne nengo malo ahinya ma dhano koro bende nok nyal chope. Kendo penjo moko ma bende nitiere kanyo ang'e ni be samoro wayiro wadwoko kata bende wanyalo dwoko ni en ang'o maduong' ma bende ne yudore misango mar le. Ang'o maduong' ma ne yudore misango mar le? Misango mar le ne en mana gima nyiso ni ka watimo richo to golo richowa, but ne en for a little while. Ineno remb Yesu to chwer ne ng'ato ka ng'ato kae to kendo piny ngima kendo lwoko richowa duto. To diel achiel ne en par ng'ato achiel. Ma ng'a onge kode to bende no udonga no giricho neno ne nigi tabu udonga no giricho neno ingen na I was just imagining para ne to kopo ni ka ji 50 60 ji 100 ogolo diel ka diel odchieng kodichieng kare diege no pidh gi marom nade to ne gin rombadi to ne gidak e piny man to ne ginyuolore piny adier ingene tem koro kara mor gi Nyasaye nikech Yesu kokadho kuom Nyasaye kokadho kuom Yesu wayudo thuolo maber mabedo jogene ere musalaba kae to chwer ne ji duto. Erokamano ahinya. Ka watieko tielo mano mokwongo mondo mi wagam yweyo, penjo moko nitiere ma bende nitiere ka inya penjori wuon kendo iduokri. Ketina na kara jal moro mane odak e ndalo mag mo machon, kinde mane ichiwo le kaka misango e hekalu. Bende par kaka chiaye ne nigi nengo e kit yuto, kit dak gi ngima duto mar ji. Gin puonj mage ma misengnegi noket mondo koro puonjgi kuom nengo rach mar richo mar gima bende waseng'iyo kanyo. Nikech de ok wanyalo. Ok danyalo nyaka sani. Wagam yweyo ka tielo mar mokwongo chene mar wuoth geno kidenyo mar lesson bende wadhi godo nyime. Kwaduogo dang'e anena mano ma bende mokawo kar richo. Ang'o ma bende koro nokawo kar richo? Bang' thuolo machoko waduogo dhi nyime gi chenro ne odiochieng' ma kawuono. Machiegni kendo bang' wuok e break ma bende ne wang'iyo godo wach mar lesson, Migori South bende openjo ni mimi ni nani, anto an an ng'awa. Mane lesson kanyo kata break ma bende koro nwayudo. Koro wadhi nyime kanyo machiegni ahinya jayalo kendo. Mano mokawo kar richo. Jo-Galatia 1:4 wacho ni Ruodhwa Yesu Kristo ema ne ochiwore owuon nikech richowa mondo reswa e piny marach ma kawuono ni koyie timo kaka Nyasaye wuonwa dwaro. Ng'ato penjo ni mano makawo kar richo. Ng'ato be nyalo penjo ni koro richo tinde onge. Erokamano ne winjo gi janeno. Richo tinde komedore. Kaka ndalo Solomon gi komora muma wacho kaka sani ne gichiemo, ne gimetho, ni kendo gigero udi. Ohala dhi nyime maber kendo ji ne mor. Nyaka Noah nodonjo yie. Solomon gi komora be noket kamano, when enough was enough. Koro richo omedore. Kendo gik matimore sani samoro nyalo wuoro ahinya kuma wachomo. Richo omedore. To kata kamano ka onge msalaba mar Yesu to wajo richo chutho.
Koro ng'at mokawo richowa moketo kuome en Yesu kokadho msalaba madiere manogure. Mathayo 28:26 to wacho ni ka Yesu dwa dhi to loso sawo mar Pasaka. To konogo komiyogi jopuonjre koni madhuru ma eremba kuparago. Kuparago ma eremba to giringra kong'ado mkate to miyogi. Kae to wacho ni kawo kar jaricho e wach maduong' e chenruok mar warruok. Iwinjo gima duong'? Yes. Kawo kar jang'o? Kawo jaricho. Mano e chenro maduong' mar warruok. Nikech richowa wawinjore gi tho. Kristo kokalo kuomwa nochiwo ngimane ne wan. Yes. Emomiyo kare diek ne nyalo yang' kawuono, pod ichako yang' moro kiny, rombe yang'o pile ka pile, to pod ojoricho. To owacho ni, Paulo wacho ni koro kane madak, to Kristo dak e iya. Gik machon okwano ka nono nikech ong'iyo gik mambele. Tiende ja Kristo gimotemo wacho. Zaburi 134 wacho ni kada beni parich motimo odiechieng' kodiechieng' ng'a madechung' e nyimi. Tiende ni oyudo ni ka Nyasaye nyalo trako pile ka pile kuom gimotimo, jahera in gi ande koro kwa ngima. To nikech ng'wono ne kokadho kuom msalaba, koro problem mantie ni ya wadhi nyime kwa timo richo. Oyo nikech ng'ama timo richo bang' koseng'e adiera be koro onge misango modong' en mana tho. Winjo kuma ka complication wuoke. Richo mitimo ming'eyo. Richo mitimo ming'eyo. Koro onge misango modong' en ni koro chomo kar tho. Koro miyo wacho ni Nyasaye kwanowa ka joma beyo kokadho kuom remb Yesu. Tiende ni Yesu kosekawonwa to obedo kindwa gi Nyasaye. Emomiyo Efeso 2:10 wacho ni emomiyo akwayo ni kik chuny nyosre kisanda nikech un chutho sandruokna kelonu manadum. Mano Paulo. Jo Efeso chung'eyo kaka Paulo sandore. Bible history wuoyo kuome koa Efeso ka to dhi Korintho. Jesu kosedhi Korintho to idho meli ochomo Rumi. History mare norumo gi kanyo ka Emperor Nero nege 70 AD. Paulo kato to yawuoyi gi ywak jo Efeso. To wacho niya kik sandrna gi thagu nikech ang'o mano kelonu mor mondo ubed motegno. E sandruok kuom nitie moko majiwowa mamedo. Kwasomo history mar Paulo gini to wabedo motegno ni kare joma chon be nokadhe weche mapek. To kata kamano gin gi loyo gi remb Yesu majawar. Kae to ochako duogo omo jogo. Emomiyo Yesu wacho niya jiwri urajiwe piny ni uno ne malet. To kata kamano aseloyo. Nikech mamna for some time en ndalo mathin kende. Jaluo nowacho ni gima lit nyaka timam. Nyaka kwe, biro kwe. Kata korona biro nakadho. Ngima matek makadho biro nakadho. God forbid kupo ni Nyasaye chano ni ma biro tieko piny mondo piny orum. Bende ber. Wadhi weyo dala kuma richo onge, kuma remo koro dware mar nyarombo, wan gi Yesu kendo bedo jakoro ndalo ka ndalo. Medo jowinjo gi joneno teko niya ng'ama kawo kar jaricho en remb Yesu Kristo. To ka wasebede bwoye to koro weche bedo mayot nikech koro kwane modak to Kristo dak e yo. So ni Yesu Kristo ma bende koro kawo kar richo maro. Yes. Mano wacho bende duong' mayudo kanye. Kendo nyiso ni genowa iwacho ni mano mar duok kare keto ji thuolo mar ng'wono, mano mar chunge mane richowa. Kamano onge to yie marwa bende kanono. Wanyalo kata mana keto genowa gi yie marwa kuom kido mar rech. Warruok yudore mana kuom remo kendo mana remb Yesu Kristo. Bende ok en dwaro mar Nyasaye ni ibed jal manigi kiawa kendo isande chunyi gi luoro gi ni Nyasaye ok bi rwaki nikech in jaricho kendo ok iwinjori. Mano kik gima thago chunyi. Inyalo wacho ni ang'eyo ni an jaricho kendo mano emomiyo adwaro jawar. Onge gima ber kata malong'o manyalo kelo na warruok to akelo e nyim Nyasaye remo ma onge ketho. Mano mar nyarombo Nyasaye magolo richo mar piny. Mano e kendo kwa mano kelore gi buk mar Ellen White, The Faith I Live. Kanye mabende wach mabende koro miwa kanye. Wacho ni wuon kuom andiko mar Ellen nogoro mamalo no. No ndike gi weche gi wuon, no ndike gi weche gi wuon. Kete obed mari, ket luoro mari gi litni kanyo. Eka ndik piny gik masingo mantiere kanyo mi en geno mane ma in go nikech remo mar singruok manyien. Mano wipenjo ri wuon mondo ng'e anene to kare puonj mane bende kod kae ken mar kawo mano makawo kar jaricho ma Yesu Kristo ma bende manyalo kawo. Jadolo maduong' mar singruok manyien mae koro waseng'iyo mano makawo kar jarito mayudo ni en Yesu mar Yesu Kristo donge. Koro jadolo maduong' mar singruok manyien en ng'a jayalo. Pod wuom na kuom Yesu. Kendo jadolo maduong' ni sani koro pogruok kode ka wadhi neno en ni koro to en hekalu man malo. Chon ne en hekalu mapiny kendo nyicha nopuonjore sabato moko ariyo mokadho ka ni kar Yesu ne dhi e kanisa. Mwafwenyo hekalu kuma noleme gi chiemo noleme. Muma nyondiko maber kendo nyowa wuoye. Kendo nyowa fwenyo ni joma ng'eny pingo mano but Bible to nyowa wacho kendo bro chung' kacha pok olokore. Higni 1500 kende ko muma
kane waonge kata in bende to polo nochano ni mondo daktari Luka gene noneno Yesu wang' gi wang' ong'e kuma Yesu leme gi chieng' moleme gi kako leme. To Ibrania 8:1 wacho ni chutho wan kod jadolo maduong' obet e bat korachwich mar wuoro ka otiyo tich mar kama ler mar Nyasaye ma ok mar dhano. Koro pogruok en ma jodongo kaachiel gi jo madongo mane tiye hekalu chon, pastors machon aluong kamano, ne gitiye hekalu kokadho kuom remo manikelo negi pile ka pile. Nitie kumoro miluongo ni kama ler mar kama ler mane donje dichiel kende e higa. Jadolo mane donje ni twe tiende gi tol mondo nikech kodonjo kanyo kopo notho tiywaye ni penjo kapod ongima gi tondno nikech ne ng'at achiel kende medonje tene kama ler mar kama ler. Kano dhi timo misango ne weche bedo matek moloyo nikech oting'o richo mag ji kochomogo kendo mar misango. Nonyalo tho kata onyalo duogo. To tich mar Yesu Wasa 6 wacho ni oseyudo ber moloyo tich jodongo go. Mana kaka winjruok mokelo ber moloyo winjruok machon nikech en mar ringruok. Winjo pogruok. Jodolo machon ne loso kind Nyasaye gi jogene e piny ka. To ne en mathin makadho kawuono. To Yesu koloso to loso maduong' nikech en jadolo mang'o? Jadolo maduong'. Tiene kare nitie pastor mar pastors ma en Yesu. Nitie jadolo ma jodolo ma en Yesu. Kendo rembe kogolo to obiro motho mochier kendo duogo omo jogo moyie kuom rembe no. Emomiyo ka nigi teko niya jadolo maduong' mar singruok manyien en Yesu. To kodol ka sani odole polo. En odole polo. Ero kamano ahinya. Jadolo maduong' en Yesu. Mano gima nodwa ng'eyo nikech ka wacho jadolo maduong' mar singruok manyien to en ng'a? Wayudo ni kare en Yesu. To odole polo. Ma jodolo machon iwacho ni jodolo machon ne gin e piny ka. Gin gidole piny ka. E piny ka. Mana be for a short period kata gimoro matin. To en to koro en mano mochwere. To bendo ne githo. To pok gichie. To Yesu to tho. Odho mochier kendo chako dhi gomo. Koro en jadolo mar jodolo. Ero kamano ahinya. Bende kar bedo ni iwacho ni mana kaka ne nitiere hekalu jodolo gi tich mane otiye bwo singruok machon kaka bende en e hekalu ma e polo. Jodolo ma e polo kanyakla gi tich ma itiyo e bwo singruok manyien. Gik mane gin mana ranyisi kido gi tipo e singruok machon. Koro gin adiera e singruok manyien. Mane wach bende kod nyisowa ka. Ero kamano ahinya. Wang'e anena kendo ka watieko wach mar wadonjo tij dolo madhi nyime e polo. Wacho ni jadolo maduong', jadolo ma jodolo en Nyasaye. En Yesu. En e polo. Koro tij dolo madhi nyime e polo en mane? Owacho Ibrania 9:24 Paulo wacho niya awacho kamano nikech Kristo ne ok odonjo kama ler molos gi lwedo to nodonjo e polo hie. 1844 by history wacho ni nitie gimlo ni great disappointment. Ji nong'eyo ni piny orumo kendo Yesu duogo. Piny notimo mudho kendo ngima notamore. Dhok nowuok mochako duoki, mudho monobedi. Eka joma ne somo history ne paro ni Yesu biro duogo. Joma nouso gigegi, joma nowito nong'e ni girito jawar. But 1844 nodonjo kama ler mar kama ler. Koro modolo e polo. To kendo ka polo odole gimotimo no namba 1 osawno kuom richo mwatimo. Tiende ka nosebiro motho na msalaba otano kuom gik mwatimo pile ka pile ng'one Yesu. Adwa ng'ado nying Yesu osayo no. Namba 2 en bende en judge. Winjo kuma mora en advocate marwa. En advocate marwa. En osawno kin Nyasaye. Kae to mar 2 en jadolo. Aneno Timotheo mokwongo 2:5 nyaka 6 wacho ni Nyasaye en achiel to e kindwa kode bende nitie jagach achiel ma en ng'a? Ma en Yesu Kristo. Winjo ka gino mitna. Nyasaye en achiel to e kindwa kode nitie jagach. Tiende ni gima koro jawinjo onego ng'e gi janeno ni wan gi jagach achiel. En jadolo, en advocate marwa, en jachwech, en jawar. En gi weche mang'eny. Koro ng'at ni makwa ng'eyo, ka wang'eyo msalaba madiere to nitie teko. Kendo warruok moyudo pile ka pile a kuom msalaba madiere ma Yesu nothoe. Rembe no pod ng'ich nyaka sani ka warowa kendo luoko odiochieng' kodiochieng'. Tija gi tije ni wanyumre rembe Yesu mondo wapondie nikech kanyo nitie geno. Wach machielo machaka neno ka en nochiwore mondo dwar ji duto kamano ka kinde mowinjore ochopo to nonyiso ratiro ni Nyasaye dwaro waro ji. Kare Yesu nobiro e samo mowinjore. Kendo sani bogi duogo samo mowinjore. Gimoko sani timore Yesu be gomoto. Yesu kiduoge kiny. Yesu kiduoge this year. Yesu kiduoge this month. Kan ndalo nochopo to bote mang obiro biro mana kaka ndalo na nyuol nochopo nobiro. Ndalo ne mar waro ji nochopo nobiro. Kendo duoke mar 2 be biro kocho. Wacho ni wach maber e singruok manyien koro en ni nikech Yesu joricho molokore nigi ng'ato moro mochung' negi e polo e nyim wuoro. Jal mane okelo negi mano mana ne ginyalo yudo gin giwegi kendo mano ok ginyal moromo chutho ler makende manyalo. Koro imane gima koro ber ne ndiko wacho
ni koro gima ber kuom joricho wan gi joma neno wa en niya, nitie ng'ato mochung' e kindwa gi Nyasaye ma en Yesu Kristo. Jahera na adwa jiwi ni med teko kendo jiwa ng'eyo ni ndalo to weche richo kendo gik mwakadhe to pek, to kata kamano wan gi jadolo achiel. Jandiko tieko kawacho ne Jesse, malaika onge teko mar waro ji, kerubi onge teko mar waro ji, serafi bende onge teko mar waro ji. Kare ng'ama nigi teko mar waro ji en mana en na Yesu. Emomiyo nitie teko kuom msalaba, nitie teko kuom Yesu. Weche ang'wen ma en go: jawar, jachwech, jagach, kaeto somnwa weche mwatimo, to bende jasecho onawabia. Erokamano ahinya ni Yesu ka en gi ler moromo chuth kamano kendo seneno chandruok, ochung' e nyim Nyasaye koweyonwa richowa kendo miyowa teko mar loyo richo. Nikech kamano onge to waonge gi geno, ok sani to bende kata e sa bura. Wach ma bende wayudo mapek ahinya en tich dolo madhi nyime polo, wayudo ni Yesu Kristo ema bende koro biro dhi kewano. Wayudo gik moko ang'wen kanyo motegno ahinya ma bende koro wakwano kanyo ni mago ema bende koro timore kucho. Miyo bed gi geno ni koro tich dolo bende biro dhi nyime polo, to bende in bin lem ni mondo kuri chopie, mondo dhi nyime yud ber mag duto te, ka bende koro osayonwa e kinde duto te. Richo bende koro waduoko. Japuonj malaika ni okwar ng'ato, kerubi okwar ng'ato, serafi okwar ng'ato, kata Mariam ni Yesu okwar ng'ato. Ng'ama waro ng'ato en ng'ato achiel kende, remb Yesu Kristo. Amen. Erokamano ahinya chopo e giko mar kidienye mar lesson chenro ni mar wuodh geno kawuono tarik 12 dwe mar 6 2021 ma bende koro wadhi golo nyime. Gi thuolo ni adwa dhi wei gi wende adek, kata kamano kapok wei to watiek kidienye ni kod alam kowuok kuom jayalo. Wuonwa man malo, waneno lweti, duongi pako dogni kech wafwenyo ni kare rembi wayude warruok. Kwane biro madi mochopo machiegni, jawinjo gi wan wabed gi thuolo mondo wadonje mum salapa mari kech kanye makonyruok ae. Nyathini monde gi pek iromne, ot moro weche peke lor, kendo tuoche omako wa jawar lore mi wachango. Sabato ne wemdongere ni mentie, te weche te, bed Nyasaye kwa bedo nyithindi, e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya, wabiro ng'iyo yie mar singruok kochopo jomanyien. Omiyo ni lesson mari bende ng'iyo anena ka jayono makaranya nemni ma bende nyalo penjo jayalo ni to ang'o ma ok awinjo, kata jayalo ka ilero kama to ne ok ayude yo makaranya, kata nawuok oko seche ma bende koro ne ler, to dang' ilernago nemni wakadho piny kanyo, ibiro yudo kendo ibiro tudori kode bang' lesson ma bang' dakika matin kende bende to koro wuok wadhi e kidieny mano machielo. Adawo ikae gi wende ariyo, Hope Live SDA mowero Changweni to kod Ngoya SDA Choir mowero Ulimi Lep. En gima tin to bende keyo kuma duong' ahinya. Watude kendo kidieny machielo mar mi wende oko kacha cha, wabiro bedo kwa dhi nyime chenro ni mar wuodho geno. Erokamano ahinya.